Koromogi achich majegni 35 ma itudo kod ketho mar wang'o kendo nego mine ang'wen ma hikgi oniang' e kaunti ma Kisii ne ochwal e doho. George Masembe ne ochopo e doho ma Kisii e nyim jal bura Christine Ogweno ne ikruok ne yie kata dagi ketho ma odonjnego. Achijno nyoma kinyoro gi obila mag okwach kich bang' pondo kuom thuolo mar jumbe 2. Masembe itudo gi nek makoch mar mine ang'wen e gweng' ma Marani ka itudo gi timbe mag juok. Kiny noyud thuolo mar yie kata kwedo ketho ma odonjnego. Koromo gero kama na yena mondo koro akawa